Katiba ma kawuono onge gi wach mar opposition gi sirikal. Katiba ma kawuono en ni bad sirikal mochung' ne weche mag legislation. Timo oversight ne bad sirikal mochung' ne implementation mar development ma en executive. To bad sirikal ma judiciary ng'iyo pend chikegi ka bende olu e yo makare chakre ir jo executive nyaka jo legislation. To nikech katiba cha odonje wiwa mane wadak go ni jomoko ni opposition, jomoko ni sirikal. Omiyo tamwa mage kabende ng'ikruok moko mabiro kata kakor wadok e allocation of resources to jomoko neno nonengo giyud mang'eny nikech gine sirikal to joka onge sirikal. Mamano gima nie wigi ok nie andika mar katiba. So samwa paro higni 14 thanks to the team gima o inspire higa 14 takia, but samwa paro higa 14 onengo wang'e ni achiel kuom ng'ikruoge ma wan go en ni ka jomoko bete mesa mar pogo mwandu ma Kenya ni godo. To okane ka wan gi mwandu ma nyalo tamowa bedo e kanyakla nikech otin kata ni ofise moko kawe mang'eny moingo jomoko. Aparo ni wan gi mwandu moromo tiyo oromo chopo dwach jo Kenya. Problem ma wan go en ni jomoko dwano kaw mang'eny nikech giparo e pachgi ni gine sirikal to jomoko onge sirikal. Problem namba 2 en ni mana kaka sewacho no, katiba cha pod ondikore wi jomoko ni nitie ofis moro ka intie to in too powerful. Mama to is not just about president kata the quote and quote opposition versus ma nyaka e county government. Some of our governors wamoko across piny Kenya paro ni bedo governor gimalich ma in ok kweri, onge giminyalo kweri miwinji nikech office no you are the president of the county. Gise mok nitie mang'eny mosebedo kawacho. Nyiso ni katiba machon pod nie wigi gima pok gifwenyo ni katiba manyien ni no biro gi mechanisms mang'eny mag oversight manyaka japiny nigi teko mar oversight. Mane momiyo yawuoyi gi nyirigo ni street nikech katiba ni omiyo gi teko mar oversight. Ka nitie gima sirikal timo ma ok ber, obed sirikal mar gwenge kata obed sirikal mar piny Kenya, national government, oyiena wuok oko madhi a petition kata parliament on certain issues. Nyiso ni katiba ni omiya teko kaka japiny monda oversight. Mama ne onge e kinde machien. To jotendwa moko pod e obwongo gi maiye gidak e katiba machon ma gineno ni kose yieri to wach no orumo gi kanyo, ng'ama pingi onge, ng'ata ok nyal wacho gima pachgi kata gima rach. Ma be gimomiyo Gen Z nyocha loko gik moko ataro nikech king'i achiel kuom weche madongo, thuond weche mane oketowa kama ne wachope cha. Ne ni moko kuom jotend migepegi ne ok winj wach. Ne gin jok ma kata jo Kenya timang'o to gin gima giseamua no ema giamua mane kaka gitime. To mano dong ben makle pinjo kata mana wach doho bendo ka winj kata mana kulose nikech doho bende kinde mosekadho bendo osebed kata mana kiseyo. Yes. Gisebedo kata mana ka giluwo chike mantiere katiba. Doho en achiel kuom bad migepe mag sirikal ma en bende achiel kuom weaknesses mwasebedo go e Kenya ka. For example, onengo wabed ni wa develop our jurisprudence gi dho ngere. Akia kaka dwa luong jurisprudence gi dho luo, but onengo bed ni wa develop pile pile. To developing jurisprudence no timore e doho magwa. To moko kuom buche ma ng'adore e doho magwa kowuok e magistrate courts nyaka malo e Supreme Court. Kata okan ng'at mosomo pend chike malich. To baga yudo ka ok understand gimomiyo wachopo kuom ng'ado buche abilago. Sechegi onyalo bedo ni en a global thing, for example, Sharon. Sechegi inyalo bet ni simbani ng'ato kawo. Tang'e kuma simu ni nitie kendo ang'e ng'amo kawe. To kanyal dhi ma akel evidence ka ok doho emong'ado lela niya the home evidence no. Iwacho ni evidence adduced to court to is obtained through
not through sijui legal process. Koro iyudo ni wang'eyo kuma gimolal nitie, ma gimomiyo akelo example no en ni in chapter 6 integrity, ka wayudo by mistake jotelo maonge gi integrity e ofisegi, obed governor mar county, obed executive mag county kata national government, ging'eyo pend chikni kendo gidhi to gikawo girwa kaka jo-Kenya mwanduwa to gikano, kendo wang'e ni pesa wa ikawo kendo ikano e account mar bank makama, ni to ok wanyal dhi mwakawo evidence no kata bank mwakel e mbele doho ka doho motimore nade ok opuodho. Koro girwa olal kaka jo-Kenya, wang'e kuma entie, wang'e jatelo mokawe, wang'e kata ka tok ni ok nyalre gik makamagi. Sharon emomiyo wacho niya, doho pok okonyowa ahinya mondo wadongre kuom weche mag integrity chapter 6 mar piny Kenya. So magi gik ma aneno ni ng'ikruok mosebede, achiel kuom ng'ikruok mang'eny mamoko mosebeti.